Yala ja ohala moro. Pod wantiere weche mag pur. Jopur ojiw mondo oket maino e pur manyasani manyalo konyogi e yudo nweng'o kinde mantiere lokruok mar chal ma kor lwasi, kendo gimed ndhadhu ne kothe ma gipidho mondo giyud nweng'o makare. Mae ne ote manogol ne jopur kod gavana ma MIGORI Ochila Yako kod director mar riwruok mar Food and Agricultural Organization FAO e kinde nyasi mar hingo dhilo jopur maloyo 70 mawuok e kaunti ma MIGORI, Homa Bay kod Kisii mane otieko tiegruok e weche mag pur katiyo kod lony manyasani ka tiegruok e weche mag jopur ma miyare e kaunti ma MIGORI. Juma miwalero. Lokruok mar kor lwasi pod medo kelo midhiero mathoth ne jopur e kaunti ma MIGORI kaachiel kod kaunti mamoko e piny Kenya. Koth mathoth kaachiel kod chieng' marieny asasa osemiyo kothe mathoth mag jopur ok tim maber. Gino mos kelo paro mopogore opogore ni to ere kaka inyalo kony jopur mondo giyud keyo makare. As a county, also need to get the right seeds. We need to get the right research and issues that relate to that. To look at things from two perspectives. There's what can be done in the immediate term, but as the governor has said, I think it's also important to look at long-term strategies that can be applied to make sure that the impacts of such events. Tiego jopur mondo giti kod yor lony manyasani mabende koro nyalo konyogi e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Gin mokuom gigo eko ma migawo mar pur e kaunti ma MIGORI ka otenore kod riwruogno mar Food and Agricultural Organization FAO timo mar neno ni jopur koro bedo kod keyo maber e kothe ma gipidho. Kaka one youth aneno ka opportunity gine program mar tunzani oneno wa sana kaka youth gi joma mine nikech wadhi dil gi yudhe gi joma mine grube mar mine to tunza dhi jiwo jopur ka luo techniques manyien mag farming iwacho ni climate smart nikech rieko mwapuonjore kanyo mang'eny mag pur ma kaka wanyalo control tuoche mag cham kaachiel kod kute maketho cham. Wang'ipani wapuonjore rieko koro wan be wadhi puonjo jopur mantiere oko kacha. E bwo chenro motisi kaka tunza madhi nyime kuom higni 6 ma isiro kod FAO kod 10 counties moting'o MIGORI, Kisii kaachiel kod Homa Bay, chenro matiego jopur e yore pur manyalo miyo gibed kod nweng'o e kinde mantiere lokruok mar kor lwasi dhi nyime ka jopur maromo 70 mawuok e counties gi osido tiegruok. Chiro mar alot mar kienyeji samoro watimoga wa encourage mine wanyalo yudo ni market maoko kaka wan gi German market itimo gi DHL inyalo tuoyo dek koro iuse yo motuo itere chiro maoko to mano gima thoth ji kia. Gavana ma MIGORI Ochila Yako kod director mar riwruogno mar Food and Agricultural Organization FAO Faraizi Munzi wach ni yo maber mar jiwo weche mag pur en miyo jopur tiegruok makare yore mag pur manyalo konyogi e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Those trainees are not people from MIGORI County alone, and FAO as a major partner and benefactor has sponsored this training to build the capacity of our farmers so that we farm well. We are working very closely with the county government to see how we can support farmers in this part of the country in making sure that they are able to adapt and also to mitigate the impacts of climate change. Ochiwo wach ni kaka kaunti ma MIGORI lokruok mar kor lwasi moting'o koth mathoth osekelo lal mathoth ne jopur kendo kaka kaunti ma MIGORI giketo kenge mathoth mar konyo jopur. Things that relate to the recent floods, our people were badly affected. There is likely to have crop failure and loss of property as we continue going forward. The interventions we have discussed are work in progress. Jopur moyudo tiegruok giwacho ni pod gibedo kod pek e medo ndhadhu ne kothe ma gipidho ka dwaro margi en ni mondo kaunti ma MIGORI kod counties duto e piny Kenya koro konygi e medo ndhadhu. Nitie gimiluongo ni value addition. Koro value addition ka inyalo yudo ka chak ma fresh ng'eny e chiro odhi flood ma ji koro ng'eny kode koro kaka farmer mo koro ibedo mariek matin idhi timo value chain koro instead of use ka en chak ma fresh tidhi loso mala. George Juma, Ramogi TV, MIGORI.